Wadhi kaunti ma Migori kama bende wayudo ni jago moro ne okawo ngimane ok owuon e yor deruok bang' nego nyathine manyako ma jahigni 4 e gweng' ma Nyawaita Chiria e sub-county ma Kuria West e county ma Migori. Obila ma Kuria West sub-county osechako timo nonro ewi wach makamano. Jatend obila ma Kuria West Ruben Bet ne owacho ni pok oyang malong'o gima dine mi jago no neg nyathineno kendo kawo ngimane ok owuon. Kata kamano gichich ni osebedo kod tuo mar dang'ni mar paro. Bet wacho ni lipot ma wiye yango ni jago no ne owito nyathine ne yawo kapok ne okawo ngimane ok owuon. Maria Chacha mabende en min jago no ne olose yo machalo kamai. Sasa mume wake alikuwa akiondoka, anasema watoto wanamsumbua. Sasa ilifika jana kakuja akachukua watoto, walikuwa wajara. Ilifika wakati wa saa 10 kaondoka nje, nikakuta mlango wake iko wazi na geti ilikuwa imefunguliwa. Kufika hapa nje, kijana yangu mdogo alikuwa ameondoka. Sasa anasunguka hapa, anasema lakini mama nilisikia mtoto analia. Kijana yangu damu yake ilikimbia kuja kwa kisima. Kwa maana ilikuwa imetolewa hiyo miti yote. Yeye alipokuja hapa aliendelea kuingia kwa kisima. Aliingia kwa kisima na spiti. Kuingia kwa kisima na spiti, aliingia kabisa. Sasa tulikuwa tunamkataza usiingie kwa kisima, hiyo maji ni mengi. Akakanyaga ile miti alikuwa amerusha ndani, alikuwa amerusha hiyo miti ndani. Mtoto ako chini na miti amerusha ndani. Maria owacho ni wuodeno mabende osebedo karito nyithinde adek tok ne owere kod jaode e dwe mar 11 higa mokalo. Osebedo kod tuo mar dang'ni mar paro chakre ne owere kod jaodeno. Ringre jagono kod nyathineno ne otere kar kano ringre jomotho karito mondo mi otimnegi bero. Moingo skunde